Koro samwa wacho ni kama thundi gore to lume mahinyore. Yes. Ineno kaka dala kucha ki loso laro ni maler kata toko di kama malum ler. Yes. Kata rwedhi ka yok we rwedhi de ka kuni go ya sevru do go de oko marangach. De yo gide keto lum gi ma mo de ka. Koro jopiny ni lum maler. Koro ki wacho ni ya. Ni nyaka jinyre gini mono ni japiny nyaka hinyre. To japiny no ngama important in this electoral process. Nge jopiny ni madhi miyo wajatelo ni neno yuago in kimbesi no. Koro miyo tende ni chi role mara IEBC mar continuous voter education and registration. Yes. Puonjo japiny en gima onego bed ni timo pile en gima ok rit chieng' nomination kata sa election. Okay. Registration en gima onego bed ni timo pile. To mai timo gi secretariat. We have been having secretariat all through. There has never been continuous voter education and registration. Kata gwengu jojo dina bati iseneno jo IEBC kabiro gwengu kapuonjo ji ne japiny wang' ni joma dwa dhi go ombulu joma koka dhi gocho for the first time magi mae monego required of you chieng' election. Iseneno gi? Iseneno continuous voter education and registration? The answer is no. Koro gima temre ni ya. Joma nigi thuolo kaka joma dhi timo induction ne jo IEBC kaka wado makolwal gini. Kata bed ni thuolo ten manade. Tene nongo bed ni already giseng'eyo nikech sane wanigi dho ngere wacho ni anti-IEBC hysteria. To tende ni maketo ni IEBC no en jasik japiny. Tende ng'ane biro lando kata ng'ano yombo to ng'ane ma gibiro lando. Tende gino osebede wi jopiny to gimomiyo gino bede wi jopiny en niya. Tende ni jomimiyo thuolo gi kata the process gi magi miyo gidonjo go office. Jomo nego puonj gi jomo yiero nego bed ni gin jomo oseng'e ni ng'ane en ng'ama nigi kido makare en ng'ama ong'eyo ni telo en gima kama. Ingeni ya, iwacho gimoro ni responsibility of leadership. Nitiere article 73. Yes. Iwacho ni an authority assigned to a state officer is a public trust that must be exercised in a manner that demonstrate respect, bring dignity to the officer hold, and bring honor to the nation. Tenika sami yudo thuolo mar bedo office mar serikal cha. Tene nogo beni kiti gi timbe gi sama in kacha onego beni en gima inspire public confidence in the office you are holding. Miyo japiny bedo gadier gi geno gi chirni office no dhi timo ne gima onego beni timo. To koro magi gik mak chik oseketo nwa maler ma onego beni ji puonjore. To joma onego beni timo that continuous education. Yes. Ema makolwal gini puonjo to makolwal be wacho kania ni japiny nyaka hinyre gini. Japiny hinyore nango to onego bed ni wan gi gik monego mise monego waketo mondo mi japiny kik hinyre makolwal. Koro watiek mana dakika mathesto machuok. Gimomiyo ok wanyal yie ni japiny nyaka hinyre. Japiny osebedo ka hinyre chakre 1963 minene wachogo mak Krigla report obiro nwa mondo kik japiny hinyre. Ere gimomiyo nyalo wacho ni japiny nyaka hinyre. Teni ka diponi IEBC gi political players gi otimo gima chik wacho kata what is required of them onge ng'ama biro ywak nikech yiero en a contest man nyaka bed ng'ama oyombo gi ng'ama odong. To kwaketo chik moriere ma yiero time yo makare kata ng'ama odong cha mosore gi wadgi to rito odiochieng' machielo paro mane en godo mane odwa konyo go jopiny cha obedo gi ng'ama oyombo cha ni ato mae kuom weche mag health mai gima na dai yombo da timo kuom weche mag arita kwe mai gima da timo kuom weche mag somo mai gima da timo koro yomba arito yiero machielo kawe pacha gi mag gima nane ga implement kanyo ok dibede ni lume mahinyore koro gima nyaka wayie unyaka wang'eni ere kaka reduce mondo kata ka lum hinyore to lum kik hinyre ata malo mang'eny ahinya mos e wuoth kenda piny Ruda menga. Yes, makolwal. Omanga en wakil wadwa. Onge kamora mora wache ne japiny nyaka hinyre. Unless ni en mowache. Lingine mondi Omanga. Lum mahinyore